Jatend piny Kenya William Ruto gikone to bedo kod twak gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ewi ywaruok ma osebedo e kind apis jatend piny machon no kod piny owacho ewi pok mar omenda mar tayo apisno kod rem bedo kod jotije moromo. Bang' twak magibedo kod e yor sime, jatend piny chuogo aput ma otelie kod jatend jotije piny owacho mar rango ng'ur ma osebedo e apis jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En ywaruok ma osebedo kind piny owacho kod apis jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ewi rem chwalo omenda ne apisno kaluwore gi chike ma pachoka kendo kata jotije mage osebedo ka igole tich otieno. E mano machalo kaka dwaro mar tieko ywaruok ma osebedo kind jotelogo ne gibedo kod twak kawuono kokalo yor simu kendo twak mar arieya ewi ng'ur mane opedhi gi apis Uhuru. Kokalo e mbui mare mar X, jawach e lo kar jot ma jatend piny Hussein Mohamed owacho ne jotelo ariyogo oyiere mar loso weche makelo mutni mago moriwo chiwo omenda moromo ne apis jatend piny machon no, chiwo ne jochiw arita, medo jotich e apisno kod weche mamoko ma osebedo ka kelo fuere. Hussein olero ni bang' twak ma kamano, jatend piny Kenya William Ruto opedho ripot no ne duol ma jotend migepe e romo margi e kar jot mare kendo winjruok obedo ni chuo gi komiti moyiedhi madhi telna gi jatend jotije sirikal Felix Koskei. Komiti no dhi ting'o jogo moteno Uhuru Kenyatta kod mago mag sirikal maduto dhi lalore ewi ywaruok no. Ng'ur mane opedhi e nyim jo Kenya gi jachiw wach e lo apis Uhuru Kenyatta Kanzedina na yango ni hik omenda mar 2023-2024 rumo ka apis no pok oyudo pok mar omenda maromo siling milion 503 mane oketi kaka bajet mar apis no kanyaka sani kuom higni madirom siling bilion 1 pok ochiw ne apis no. Ng'ur bende ne oluwo ne sirikal kuom rem deo chwalo omenda kod arita ne apis ma Mangina Kenyatta ma en mino jatend piny Kenya mokwongo Jomo Kenyatta. Jachiw wach e lo sirikal Isaac Mwaura to e duoko mare manyoro nyokwedo ywak ma kamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.